Erokamano janeno mar LTN, agone Nyasaye erokamano mochako loso thuolo mondo achak awuoye kodi e studio ka. En okinyi maber ma Nyasaye oyawonwa piny, oyawona to oyawoni. Omiyo waduokone erokamano. Omiyo janeno mar LTN, mana kaka nyinga pok aloko, Pastor Omedo, ma ja Kisumo Kogony, ajal mowar, kendo janeno mar Yesu Kristo. Alemo gi kanisa mar Duond Warruok kod Chang e piny Nairobi ka, ayudora e gweng' ma Lakisama e bwo Bishop Barack Odoro. Erokamano ne Archbishop Dr. Mama Winnie Owiti, mane Archbishop mara, mama ma ero gi chunya, Nyasaye ogwedhi kamoro amora ma intie. Omiyo janeno, adwa ni weye gimitimo thuolo matin dakika 30 mondo wach ma adwa yalo kata wach ma adwa dhi puonjo kik bayi, tang'e ni obiro loko ngimani. Ma emomiyo Nyasaye noora e studio ka okinyi ma kawuono ni na an e lamo to Nyasaye nowuoyo koda e studio mondo abi ka mondo awuoye gi ng'ato e wach moro madwa wacho ni thuon wach ma kawuono awuoye wacho ni parruok orumo. Tiende ni ji mang'eny oseparore e weche mathoth. To kane an e lamo, Nyasaye nowuoyo koda e message ni mondo akel ni janeno maneno e Lolwe TV. Ma emomiyo awacho ni jaawi kamoro amora ma intie kaw ane thuolo mari matin, bed abeda dakika 20, 30, aeto bende watika tika to walamo kodi Nyasaye. Omiyo thuon wach mawuoye wacho ni parruok orumo. Kata okinyi ma kawuono ni nitiere joma parore ne ok onindo otieno. Nitiere mama moro manena ka sani, nitie jaduong' moro manena, kata nyako moro manena, kata kijana moro, kata nyathi skul moro manena, kamoro amora ma intie. Nitie gima dhi gi dhood chunyi. Tiende ni parori ne ok inindo otieno. To Nyasaye oora ka mondo awuo gi ng'at ma parore mondo anyise niya ni parruok orumo. Mano e thuon wach madwa wuoye. Omiyo sani neno kaka piny tek. Weche mag tuo mar korona nomako piny duto. Ma gik moko te ochange. To Nyasaye ora ka mondo awachni ni parruok orumo. Adier nitiere joma nowito tijegi nikech tuo mar korona nodonjo. Adier ma wach manyalo miyo oparre dhood chunye. To Nyasaye akelo ka mondo awuo kodi mondo onyisa ni parruok otieko. Nitie joma nena ka sani mano lornegi dho udi nikech tuo mar korona nochenjo gik moko te. Adier king'iyo ngimagi, ngimagi ok dhi kaka ne gidwaro. Samoro landlord ochung' odwaro rent, dweche adek pok ichulo. Wachni nyalo miyo ibed gi paro. Samoro inena ka adier kaka ichiemo onge gi nyithindi. Adier king'iyo ngimani gik moko change. Awinjo ni dende na kori nya China. To Nyasaye ora ka mondo awachni ni parruok orumo, otieko. Adada wuoye gi ng'ato ma dhi message ni mare nikech Nyasaye ora ka mondo awachni ni parruok otieko orumo. Adier king'iyo ngimani koko samoro ng'eny e ot gik moko nolokore nikech tuo mar korona koko adier king'iyo adier king'iyo koko mami onge kwe. Adier ng'ato nena ka sani mane nodonjoga saa 5 6 sani ochuni ni nyaka idonj e odi saa 2 3 mwisho chon nokete ni saa 1 ma nyalo miyo ng'ato paro. To Nyasaye ora ka mondo awachni ni parruok orumo. Samoro ng'ato nena ka ni tuo mosesande ndalo mathoth, en gi rem mochwere mosiko. Samoro en tuo maringo e chogo, samoro en maringo e remo, samoro en tuo ndulume, samoro en wich bar mosiko. Wachni dhi kodi gi paro. Samoro ineno ni ok inyal chango. Nyasaye ora ka mondo awachni ni, ni parruok orumo. Nikech jal ma wuoye ni ang'eye. Aluonge ga ni osiep Lazaro sule mar okinyi chieng' jamondo. Obiro ketho paro. Nikech jachien ema kelo ga paro. Adier kineno adier, piny ochange. Kanisni nolor. Sani ji mosore mana gokumbo. Piny olokore ataro. Dhano parore ni bende yawo kanisni. To adier ero nyo yawe condition nitie. To ok rach. Ondik e Jorumi 13 ni waluor chike mar sirikal. Kawuono adwa wuoye gi ng'ama parore. Nyasaye ora ka mondo awachi ni parruok orumo. Gini Nyasaye biro tieko. Onge gima tek mane osetamo Nyasach Lot. Samoro ng'ato parore ka. Mosemanyo miyo miyo yud ng'etne. Gini otamore. Higni luoro. Nyaka nyimineni maluo osetedo. In idong'. Tinde iwuotho, ilimo were mathoth. Hakuna majibu. Nyasaye ora ka mondo awuo kodi niya, parruok orumo. Adier nitiere ji maparore mane ok onindo otieno. Mae seche ma ji wuotho ka kwano lwetgi. Mae ndalo ma ji wuotho ka ng'ado ndara mtoka go ol to ok owinji. Nikech jachien oketogi kuom paro. To Nyasaye ora ka mondo awachni ni parruok orumo. Adier tinde ji oketo ni arus. Nitie joma notimo arus dhano okalo 15. Ok otimore negi kaka ne giparo. Aruse mane iyworo gi ji 200. Yaani gik moko change. Nyasaye ora ka mondo awachni ni parruok orumo. Akia ni ng'ato be winjo weche mawacho. Kech abiro somo kode Mathayo 6:25. Mathayo 6:25 nowacho wach moro kanyo. Wawuoye gi joma parore. Nitiere ng'ato ka sani manena. Adier nopango kaka dhano mondo omi odhi oged dala. Tuo mar korona noketho gik moko te. Samoro nopango nobiro olo loan mondo odhi ogedgo. Mabati ni piny. Samoro koparo mondo mi odhi ochim, chunye chida chida. Gini nyalo kelo ne ng'ato paro. Nyasaye ora ka mondo awachni ni parruok orumo. Akia ni ng'ato be winja weche mawacho. Adier ng'ato nena ka sani. Mano oyudo, adier nong'e noyudo dichuo. To gisedak higni 10 pok onyuome. Nyithindo samoro be gisenyuolo 4. Higni osedhi niya. Nyaka nyiminege maluwo osenyuom. Gini nyalo kelo ne ng'ato paro. To Nyasaye ora ka mondo awach ni paro orumo. Samoro en ohala. Jachien noketo tuo mar korona. Ohelni ok dhi maber, nopodho. Kata customer mabiro onge. Kawuono Nyasaye ora ka mondo awachni ni parruok orumo. Adwa nasom kodi Mathayo 7, Mathayo 6 kare 25. Ndiko mar Nyasaye wacho niya, mano emomiyo awachonu niya, kik uparu kuom gima ducham kata gima dumadhi mondo ubed mangima. Som mari. Ndiko wacho niya, mano emomiyo awachonu ni kik uparu kuom gima ducham kata gima dumadhi mondo ubed mangima. To penjo niya, donge ngima kata kuom lewni ma durwaki mondo uumgo dugu, donge ngima duong' moloyo chiemo? Koso ringruok donge oloyo law? Adier ji parore. Nyasaye wacho niya, donge ngimani duong' moloyo chiemo? Koso ringruogino donge oloyo law? Ne kaka Nyasaye oheri ngima, samoro kituo. Samoro en mana paro ngima midakie. Nikech akori Nyasaye China nomako piny. To Nyasaye wacho niya, emomiyo kik uparu kuwacho niya, kuparoru kuom gima ducham kata gima dumadhi mondo ubed mangima. To penjo niya, donge ngimani duong' moloyo chiemo mama? Kata jaduong', donge ngimani duong' moloyo chiemo? Koso ringruokni donge oloyo law? Kare ji oseparore. Samoro en kong'o manogo dala. Ipenjo ni kong'o ni be ne rumo e dalana kata e oda. Adier king'iyo nyithindo nosomo. Gin gi certificate. Tich otamore nikech kong'o go dala. To kawuono Nyasaye oda ka mondo awachni ni parruok orumo. Nitie nyathi skul moro manena ka sani. Adier openjore ni bende wadog e skul nikech tuoni oloko gik moko ataro. Adier kiwinjo gik matimore kilando e nyakalondo. Jachien omako nyithindo. Iwinjo gik matimore magalagala. Nyasaye ora ka mondo awachni ni parruok orumo. Samoro nitie chi liel moro manena ka sani. Oonge kwe dod chunye. Samoro anyuola kama notede nomaye mwandu. Kata ot maber onge. Lobe jogo dhi godo. Nyasaye ora ka mondo awachni niya, parruok orumo. Adier gik moko olokore. King'iyo ngimani ok ne en kaka chon. Ndiko mar Nyasaye wacho niya, mano emomiyo awachonu ni kik uparu kuom gima dumadhi, kata kuom gima do, gima ducham, kata kuom gima dumadhi mondo ubed mangima. Donge ngima duong' moloyo chiemo? Koso ringruok donge oloyo law? Aeto Nyasaye odhi opimo dhano kod winy. Ng'eni ji ok ong'eyo gimomiyo winy ywak gokinyi kata gimomiyo winy ywak godhiambo. Winy gone Nyasaye erokamano kuom chiewogi gokinyi. Aeto gigone Nyasaye erokamano godhiambo kuom miyogi chiemo nono. To Nyasaye nopimo dhano gi winy ka. Omiyo ndikono wacho niya, kodhi mbele. Ok une winy ma huyo e kor polo, ok gichuo kodhi, bende, bende ok gipidh cham, bende ok gika cham, kendo dere bende gionge go, to wuonu ma e polo pod pidhogi apidha. Akia ni ng'ato be winjo message na. Nyasaye nopimo dhano gi winyo nikech dhano parore ne gik matindo. Tibiro winjo gima Muma no nowacho piny kanyo. Ni dwar loch Nyasaye obedie e ngimani mondi. Eka gik midwarogi ibiro bednu. Akia ni ng'ato be wacho wach moro ni pacha adier an ema aseparora. To dhi mbele kowacho ni yani ok une winy ma huyo e kor polo, ok gichuo kodhi, bende ok gika cham, kendo dere bende gionge godo. To wuonu ma e polo pod pidhogi apidha. To dhi mbele kowacho niya, to un donge uber ne moloyo winy nyading'eny. To in mama kata jaduong' nyako kijana manena, Nyasaye nopimo dhano gi winy. Ni donge iber ne moloyo winy nyading'eny. To nowacho niya, neuru winy makwe e por polo, ok giked, gionge dere, to Nyasaye manie polo pod pidhogi apidha. To dhi mbele kowacho niya, ere ng'ato kuomu ma parruok dimi ndalone medre? Ere? Ere ng'ato kuomu ma parruok dimi ndalone medre? Ere? Matiende ni kare parruok mar ng'ato ok nyal miyo ndalo ng'ato medre. Akia ni ng'ama wacho ni pacha an ema aseparora e wach moro. Ere gimomiyo uparoru kuom lewni ma durwaki? Nyasaye ochako pimo dhano gi kudho mar odanyo. Wawuoyo gi joma oseparore. Ere gimomiyo uparoru kuom lewni ma durwaki? Parieru kaka ondanyo manie thim dongo. Ok gitwang' gimoro, Bende ok gitwang' lewni ma girwako. To awachonu niya, ni kata mana Solomon gi mwandune duto mathothgo ne ok nyal rwakore kaka ondany. To ka lum aluma ma kawuono nie pim, ma kawuono nitie, to kiny ipudho kendo ibole mach, ema Nyasaye rwako maber kamano. To koro donge doket chunyu mar rwakou moloyo? Yaye un joma nigi yie matin-gi. Emomiyo kik uparru kupenjoru niya, wabiro chamo ang'o? Kata ni wabiro rwako, wabiro madho ang'o? Kata ni wabiro rwako ang'o? Kare dhano oseparore. Adier nitiere ng'ama nena ka sani. Tich norumo. Kaka ochiemo onge. Kaka ochul ot onge. Kaka nyithindo orwakre onge. Wachni dhi gi dhood chunye. To Nyasaye wacho niya, donge ngima duong' moloyo chiemo? Koso ringruok donge oloyo law? Nitie gima Nyasaye nowuoyo e piny ka. Wawuoyo gi joma oseparore. Nitie ng'ama oseparore matuo. Owacho ni tuona ni be biro chango. Tinde owacho ni tuona ni tuo en mar jachien, ok mar ng'ato. Samoro isemadho yath, isedhi osiptende, chango onge. To kawuono Nyasaye wacho ni ang'o miparori? Nikech en ma entie. Nyasachwa nitie. Ondikie Muma ni Nyasachwa ok lokre. En achiel nyoro, tinende kendo ma nyaka chieng'. Yesu ni ka, Jakondo Mula. Adier nitiere ng'ama parore ma koko mar ot oole, kwe onge, hera mar ot norumo. Ji tinde luongore gi nying le. Samoro ng'ato nindo e bedroom, ng'ato nindo e sitting room. Wachni osedhi kode gi paro ndalo mathoth. Wawuoyo gi joma parore. Onge gima tek mane osetamo Nyasach Lot. Adier nitiere ng'ama wacho ni pasa an ema kara parora. Samoro ng'ato nena ka moseparore ndalo mathoth nikech nyathi pok oyudi. Osemadho nyaka yath. Osedhi nyaka osiptende. Samoro nena ka oriembe nyaka e ot. Nikech nyathi pok obiro. To kawuono ndiko wacho niya, kik uparu nikech Nyasaye nitie. En gi loch kendo obiro miyi nyathi e yor ono. Wawuoye gi joma parore. Mama diere ne maseparora. Samoro parore mondo oyud ng'etne. Gik moko ok dhine kaka odwaro. Oseparore. Ng'at ma penje nyaka nyinge onge. Mbesene osetedo. En odong' adong'a. Nyaka nyiminene maluwe. En odong' adong'a. Kwe onge. Jachien oketo gima iluongo spirit of rejection. Mae nyalo kelo ne ng'ato par. Mobed gi tuo mar alsa. Ma kata noonge godo. To tuo bira bira nikech paro. Nyasaye nitie. Obiro chiwo e yor ono. Wawuoyo gi joma parore. Mawacho adier ni pasta. An ema ohanda nachako. To ohala nopodho. Samoro apango to kethore aketha. Samoro achako to chunya chido ga chida. Samoro achako maber to gope olwora. Wawuoyo gi joma parore. Mawacho adier ni pasta. An ema paro dhi gi chunya. To kawuono akelo Yesu Simba. Aluonge ni Jakondo Mola. Aluonge ni Sule mar Okinyi. En ema en gi teko mar ketho jochiende mag paro ma jachien noketo ni kichako ohala to nyaka podhi. Wawuoyo gi joma parore. Akia ni ng'ato be wacho ni pasta. An ema kare parruok nega. To kawuono awinjo wach Nyasaye. Nikech ndiko lero niya, wach Nyasaye ngima kendo tiyo. Adier ongima to tiyo. Kata kawuono oikore mar timo ne ng'ato mogol paro. Samoro ng'ato nena ka adier osemanyo ng'etne mowach ni higa ni takendo kochopo hiyo ndoa imevunjika. Mano paro. Samoro kendo to mon oting'o gik moko te. Ot odong' gunda. Mano paro. Adier samoro bende ne ok gichwanyore. Ipo ka chiegi oting'o gige to dhi te. Wachni nyalo dhi gi dhood chunyi. Nyalo kelo ni paro mar tuo, mar chuny. To kawuono Nyasaye wacho niya, en gi teko mar ketho paro. Ma Nyasaye mi ng'etni e yor ono. Nikech magi rieko mar jachien. To kawuono awinjo ka dwoko nitie. Wawuoye gi ng'ama wacho adier ni pastor. An ema paro nega. Dalana kong'o rang. Dalana nyithindo nosomo. Ok nyal yudo tich nikech kong'o. To kawuono andiko lero niya, Nyasachwa Nyasaye man gi teko. Japuonj ok riambi bende ok olokre. Kawuono obiro timo honni madongo kod ranyisi. Tadhi mbele kowacho niya, to un wuonu man e polo ong'eyo bed onego bed ni uyudo gigo duto. To mokwongo, dwaruru mondo loch Nyasaye obedie, eka gik moko duto mudwaro nomednu. Eka gigo duto mudwaro nomednu. Kuom mano, kik uparu kuom gima kiny, nikech odiechieng' godiechieng' nigi chandruok morome. Kare ng'at moseparore, andiko lero niya, wawuoyo gi joma oseparore. Mawacho ni ne pacha, an ema aseparore. Mokwongo dwar loch Nyasaye obedie. Eka gik moko duto midwaro nomednu. Kare ka ng'ato dwaro loch Nyasaye, to gimoro amora modwaro imedone. Omiyo kawuono, akia ni en wach mane mibiro ni biga mbele Nyasaye. Nyasaye wacho niya, mokwongo dwaruru mondo loch Nyasaye obedie, eka gik moko te midwaro nomednu. Iwinjo? Tuo mosesandi ni, dwar loch Nyasaye obedie e ngimani mondo ichangi. Kawuono iwinjo Dwar loch Nyasaye obedie e ngimani, eka kwe midwaro ni biro bedo. Dwar loch Nyasaye obedie e ngimani, iwinjo? Eka tich misemanyo ndalo mathoth ni oyudre, iwinjo? Dwar loch Nyasaye obedie e ngimani, eka ohala mane olwarni mondo ochak ochung' kendo. Dwar loch Nyasaye obedie e ngimani, iwinjo? Eka nyathi misemanyo ndalo mathoth ni obi e yor ono. Dwar loch Nyasaye obedie. Kare ka ng'ato dwaro loch Nyasaye mobetie ngimane to gir ngimane nyaka lokre. Akia ni ng'ato be wacho adier ni pastor, an antier kare wadwar loch Nyasaye mondo obedie ngimana. Chieng' moro kijana moro, mama moro biro ira, otimo nano ni pastor, an gi tuo momako punda. Koro jachien nokete gi luoro ni kansa. Ang'ise ni winjo mama, mano kansa. Kawuono abiro lamo Nyasaye nikech gini nokete gi paro. Noneno ni en bende koro en ja kansa. Nanyise ni adwa lamo ni Nyasach polo mondo jochiende mag kansa oa. Adier nalamo ne mamani kanyise ni koro dwa loch Nyasaye obedie ngimani. Aeto itim gima Nyasaye dwaro. Adier mamani nochango. Kare ka ng'ato dwaro loch Nyasaye to dwoko yudore. Adier kijana moro bende biro ne timona neno ni pacha asemanyo tich. Tuo mar korona nomiyo riemba e tich. Koro naonge tich. Anyise ni winjo kijana, abiro lamo ni jakondo mula. Noparore. Wachni nodhi gi dhood chunye. Noonge kwe. Katok lamone to anyise ni winjo, koro dwar loch Nyasaye obedie ngimani. Aeto itim gima Nyasaye dwaro. Kijana ni notimo, noyudo tich e yor ono. Akia ni ng'ato ma wacho adier ni pastor. An ema kare wadwar loch Nyasaye obedie ngimani. Samoro en chi liel ma kwe onge dhood chunye. Samoro en nyathi sikul ma jachien oketo ni ok nyal somo. Adier nitiere ng'ama nena ka sani mano ogero malich osiko onge ot dala. Wachni dhi gi dhood chunye iwinjo dwar loch Nyasaye obedie ngimani eka gik moko te midwaro nomedni. Kar adier ka ng'ato loch Nyasaye obedie to ngimane nyaka lokre. Adwa nasom kodi muma mar ariyo mondo alam ni Nyasaye. Muma mar ariyo yudore Jo-Filipi 4:6. Ndiko mar Nyasaye wacho niya, nikech adwa nalam gi ng'ato. Emomiyo kik uparu kuom gimoro. To nyisuru Nyasaye gik moko duto te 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 muchando. Kulemo kendo ka chunyu gone erokamano. Kar gik moro amora onego wanyis Nyasaye. Jo-Filipi nowacho, emomiyo kik uparu. Ma emomiyo ne awuoyo gi ng'ama parore, mane ok onindo otieno. Mawuotho to kwano lwete, ma nindo ok nindi, oonge kwe dhood chunye. To kawuono dwar loch Nyasaye obedie ngimani, eka gik moko te midwaro nomedni. Adwa nalam gi ng'ato mawacho ni pastor, an ema naonge kwe dhood chunya. To kawuono awinjo wach Nyasaye, kare wach Nyasaye ngima kendo tiyo. Adwa nalame gi joma oseparore. Adier kama ng'ato obetie nitie ng'ama nena ma paro ne nego. Kata ibet inena ka to paro ne negi. To kawuono awinjo loch Nyasaye kanie ngimani nikech onge gima tek mane osetamo jakondo mula. Aluonge ng'ano osiep Lazaro. Sule mar okinyi chieng' jamondo. Wawuoye gi joma oseparore. Ma wacho ni pacha an ema parruok nega. Adier, samoro en tuo. Masemanyo dakteche chang onge. To kawuono dwar loch Nyasaye obedie e ngimani. Eka gik moko te mitwaro notimni. Adwa nalamie gi jomoko. Adier kamoro amora mintie. Samoro in e piny Mombasa kanyo. Samoro in Kisumo kama inenano. Samoro in Homa Bay, Kendu Bay. Samoro in Nairobi ka Nakuru. Samoro in Busia boda. Samoro in Uganda. Kamoro amora ma intie. Adwa ni iwe ane gima itimo. Nikech teko Nyasaye. Ndiko wacho ni Nyasachwa bade ok chiek. Bende itiyo kodino. Japuonj biro abira kama intieno to timo ni gi ranyisi. Nikech wach Nyasaye ngima kendo tiyo. Muma wacho niya obith moloyo pala ma ligangla ma dhogi ariyo. Odonjo nyaka e chuny dhano. Kama iwinjo paro sandieno. Aeto timo ni gik midwaro. Weyane gima itimo. Kinyalo mako TV timake. Kinyalo go choge penje tigo mondo alamni kodi Nyasaye. Walamo. Agoni erokamano Nyasach loch. Akawo mamani akete lweti. Akawo jaduong'ni akete lweti. Akawo nyakoni, kijanani akete lweti Jehova Nyasaye. Mamani ne ok onindo otieno. Jaduong'ni kijanani ne ok onindo Nyasach loch nikech noparore Nyasach loch nikech teko gi loch nie lweti. Dhiye kama entie itimne dwaro mar dhood chunye nikech badi ok chiek be itiyo kodino. Timne odi gi ranyisi. Alamo ka an gi yie ni timone e nying Yesu ma jawar. Janeno mana kaka awacho ni nyinga en Pastor Medo, Agustino Medo, aja Kisumu, Kisumu County. Ae gweng' miluongo ni Kogony, but Okoragana School. Awuod jaduong' mane osenindo Lucas Pius Yier, achal mowar kendo mopong' gi teko mar Roho Maler. Alemo gi kanisa mar Duond Waro kod Chang e piny Nairobi ka ayudore e gweng' mar Lakisama. Awacho ni e bwo Bishop Barack Oloro kod askofu wetu mama ma ero gi chunya Mama Winnie, Dr. Winnie Owiti. Nyasaye mondo ogwedhu. Ji osekawo nambana en piny ka moyudo konyruok. Sani piny bet oyaw. Anyalo biro kamoro amora mitwara. 0726 84 39 41 0726 84 39 41. Namba machielo en 0750 38 34 99 0750 38 34 99. Ka ok kamano, Nyasach kwe mondo ogwedhi. God bless you.